Ing'e ni luoro to onge malich ahinya. Mak mana ni e kinde duto ing'e ni sama ikedo ne ratiro kata sama imanyo gima nyalo kelo ber ne jopiny, to kapo ni weg lek obolo lek piny, kata samoro ong'iew weg lek, kata samoro oywa weg lek ma koro wigi owil gi gimomiyo ne gichako gimoro, to koro kanyo gikone tiyudo ka samoro ber mane gikedo ne cha koro lal nono. Koro aparo ni mana ka Fred winjo wache no, dhi tuge paw ng'ama dwa ni mondo mi olokre no, nyiso ni koro jalni koro okawi mokeli ire, koro onge ng'ama chielo manyono tiende. Koro kidieny mar rawere matindo kata joma nitiere kod lek machielo ma ging'iyo ni samoro inyalo ti godo mar mondo mi ober piny e kinde mabiro, en mani koro kane usechako ni wadhi e yo ma kama, to samoro nuwacho ni yore mamoko mag ng'anyo gi to samoro dibed ni samoro kelo midhiero kata kelo thoe ma ka gi kacha, to koro gikone to owinjore bed ni pod wabedo kod piny maber kata ok wadhi mana e ndara. Koro aparo ni duond rawere pod owinjore bed ni bedo mana duond rawere, ma kapo ni nitiere wach moro manitie to pod itiyo kod thuolo manitie ma inyalo ti godo mar mondo mi siem godo joma ok ti makare. To ka gidhi ma obedo jomoko bende ng'iyo ti oloke gir ohala, ma samoro iyudo kata mana rawere matindo go gin bende koro samoro giseng'eyo riekni moko ma inyalo many godo gimoro kuom joma moko ma samoro siro ga chenro mag kedo ne ratiro mag oganda gi. Koro ka samoro iloke gir ohala moro ma bedo ni koro gikone to lek mane ing'iyo mar mondo mi gino okel lokruok ne piny cha bende koro bedo ma onge. Koro aparo ni en aena chiewo mowinjore bed ni oganda chiewo ma kapo ni ne usewuok ni kedo ne demokrasia gi yore moluwore kod dwaro mar chik, to en mana mane momaki nyaka oko ma gikone ok wayud ni koro samoro in mane iwuok mikedo ratiro mar oganda ichako koro ichako ibedo gi thuolo machielo mar bedo kanyakla kod joma ne samoro dhi ataro gi ratiro mar oganda gi, koro uchako nywandoru kamoro achiel, koro piny ok bed kod lokruok. Koro lokruok kane osewach ni chakore to dhi mana nyime kamano ma ok wabedo kod odheru achiel moting'o joma iwacho ni joma richo, odheru achiel moting'o joma iwacho ni joma koro luongore ni gin joma owinjore bed ni kelo lokruok ne piny. Erokamano ahinya. Aneno ka indika weche nitiere, apa ni Jay Bonyang' ne go wiye gi mano. Shida mara gi ojende maluongore ni Gen Z, ma jal moro iluongo ni Stephen Bom kantiere Mombasa, en ni they are more reckless and less conscious. Ng'anyo masani is not genuine. Giwacho ni ging'anyo, gimanyo ratiro ni Albert Ojwang', yet we lost very critical people in Luo nation as a result of police brutality in the government of Uhuru Kenyatta and Fred Matiang'i. Yet, ok nene giwuok oko.